Oro kachiel kod nongno oyangi kaka midhiero mokwako ok mana piny Kenya kende to nyaka pinje mamoko e ugwe mar pinje Afrika. Ma wuok e romo mar IGAD kod riwruoge mamoko ma oyango ni midhiero ni okwako ji maloyo milion 4. Kamano bende jalup jatend piny mapacho ka olando okenge ma piny owacho dhi keto mar konyo e wechego eko mag kedo kod oro mokwako gwenge mapacho ka. Jailieta miyowa mathoth. E twak mane ogolo kawuono, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni giwinjore e okenge mopogore opogore ka achiel kuomgi en kelo kanyakla omenda mar kedo gi oro. The national government will mobilize resources. Our county governments have agreed to provide resources, and our development partners have agreed to support us in a big way so that we can mitigate the effects of the drought, which is as a result of climate change. Kamano bende, wach mar county ka county tiyo kende ma okonywako piny owacho bende hinyo lwenje kedo gi oro. Ko wacho ni kamiti ma kedo gi oro e counties gi biro tiyo machiegni kendo romo gi jokanyo mag piny owacho kinde ka kinde. We have agreed that county steering teams are constituted and made operational. That will be chaired jointly by the governors and the county commissioners, and all the state and non-state actors will be members, and all those who are involved in the humanitarian intervention will be members of those committees. Chenro mar chwalo pi e gwengegi bende omi maino ka koro riwruoge ma chwalo pi dhi konyo e chiwo pi e gwengegi. Kamano bende jolweny ma Kenya Defence Force dhi konyo e kunyo pi e gwenge ma oro okwako. Have mobilized 100 water buses that will be deployed in all the areas that have been badly affected. The Ministry of Water has given a proposal that we are discussing with the Treasury on how we can obtain more water tanks and also contribute in drilling more boreholes in the areas that are required. Kaluwore koda ywak mosebed ka igolo ni moko kuom chiemo mag kony ok chop ne joma owinjo chopnegi. Piny owacho oketo winjruok gi counties gi mondo oket okenge mag neno ni chiemo ochopo ne ji duto te e gwenge magi. All food by the national government, by the county governments, by our development partners will be received and distributed by the county coordinating teams. And all that food will be documented from the point of being received up to the distribution. Wach mar chwalo chiemo ni en twak mane jotend pinje mopogore opogore e milambo mar Afrika oketo mar neno kaka chiemo ochopo ne pinje ma oro okwako. Ka bende gikwayo pinje Afrika mondo oket chenro mar neno ni lokruok mar kor lwasi okokelo midhiero matut mag nok mar chiemo. It's critical that we need to level up our joint efforts through regional collaboration, cross-border coordination with the humanitarian development peace approach. This way, sustainable national food systems will be strengthened and famine risk will be reduced through scale-up intervention and resilience investments. Gimedo ni wach ma pinje Afrika yudo cham koa e pinje ma oko owinjo oduok chien kanyakla kod lal e kinde mag keyo. A robust coordinated response to address shocks to regional food supply chains and minimize imported volatility and exchange rate instability. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni jokanyo e counties ma oro okwako kod mag piny owacho biro bedo karomo tok ndalo 10 mar nono okenge moseketi kod lokruok madwarore e sama imed chwal kony mar kedo gi oro. Jailieta, Ramogi TV.